for this regime is 30%. That is D minus. Riwruok mar Azimio omiyo piny owacho max atamalo 30 kaluwore kod kaka gisetayo piny Kenya kuom higa achiel nyaka ne gidonje telo. Migao mar omenda ogolo bilion 16 mibiro chwal e skunde mondo osir somo mag tam mar 3. Otimo ler tao maduong' e city kocha to koro wacho no tiyoga maler to gimwalo koni mdhurwa railways koni to lil. Wami sigand chuny boma ma Nairobi manigi kido ariyo, maler kod mano mochido. Iluongani Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno kabendi cholonwa ote magi e namba mar 236000. Kweth mar Azimio la Umoja koro chiwo ne tend Kenya Kwanza motelia gi William Ruto kwana tamalo 30 tok higa achiel mar bede loch. Kokali kuko mar riwruogno mochung'ne uchumi, kwethno nokolo mokalo kaka piny owacho osebedo katiyo e kidienje mopogore ka gilero ni rode modhuro mapodi pokodin. Bende giywago wach loko ngima oganda e yo makare. Jafwambo marwa Eric Owenga noyuoro e nyasino. E karomo mar Stephen Kalonzo Musyoka Command Center kadak ma Karen kumdalo ariyo malure ni osebedo kar kweth mar Azimio mar podo wach ahinya to kaka piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo kadhach ka achiel kod kaka ngima medo ng'aure ne oganda e pachoka. Kae jakom mar kuku mar Azimio ochung'ne weche mag uchumi notelo ne jokanyo mage e kolo kaka higa achiel mar tendo William Ruto osebedo ka chiedho. It is fiction to think that you can get more taxes as the administration is claiming. To the cost of living. And I want to remind you, these numbers were before the disaster of yesterday or the night before. So the numbers you are seeing here of the trajectory of inflation was before the dramatic and really uncaring increase in fuel prices that happened as we woke up yesterday. Kalore kod sera ma piny owacho osebedo ka keto chakre telo mar Kenya Kwanza, jolonygo nobedo kod luoro ni oganda biro medo winjo matek e thuolo mabiro. The government targets to construct 250,000 houses. What does that mean? On average, the unit cost per house is 292,000. The big question is, what kind of a decent house can you build with 292,000? In the 3 months alone of protests, we lost 70 citizens who were shot point blank by police. That are possibly many more people. Within 3 months than we have ever lost in the last 10 years of demonstration. So government is pushing out the private sector and taking most of the money to itself. Treasury bills and bonds are competing with the private sector, and most of the money is going to them because they are paying much higher rates. Dirito Gilange no lero ni ochumi mathuruka medo njaure kalore kod okang' mar piny owacho mar kawo hola mabende gitiyo godo e yo makulong'o gino makoro duoko pek ne oganda ahinya to mago manegi singo negi ni biro winjo maber e telo margi. We are in a circumstance of debt distress. Debt distress for the nation is the same as for you as a person. If you have a loan and you have to go and borrow another loan in order to pay the first one, that is debt distress. And that's exactly what is happening to the country. If you look at market capitalization, this last year of Kenya Kwanza regime, market capitalization in the NSE has gone down about 29-30%. Meaning, whatever you had put, if you had, for instance, put in 1 million shillings in the NSE, it is now less in terms of value. If you sold it, you would lose 30%. Romono no yuore gi nyangile mag Azimio kama oting'o Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa gi Mwangi Iria. Kae Odinga no chiwo marks mar Azimio ne piny owacho. This assessment has been done, and we have done the rating on the basis of the information you have received here. Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus.
Odinga bende nodonjre gi jagoro maduong' mar riwruok mochung'ne kedo ratiro mag jotich e Thurka, Francis Atwoli, kwacho ni wiye osewil kod tije. Chama ambaye imewekwa pale nitakana ikuwa inatetea wafanyikazi, ambaye ni KOTU, imenyamaza kimya. Hatujasikia KOTU, sauti ya KOTU hata kidogo. Bwana Atwoli hayuko pale yote. Hii ndio wakati ambaye KOTU wangekuwa kwenye mstari wa mbele, ikiongea ikitetea wafanyikazi, gharama ya maisha yakipanda. Kalure kod kweth mar Azimio singo mane telo mar Kenya Kwanza ochiwo ne oganda kinde kisera mar ombulu ne gin mago mag lombo jopiny kendo wuondo oganda. Kata kamano ne gikawo mago duto bagiwito e bwo otanda kendo giwacho ni sei magidhi nyime kod choko biro nyiso gi okang' machielo magibiro kawo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto wacho ni piny owacho mare oikore mar ywayo joket mwandu mawuok e pinje ma oko kolose piny Amerika e kinde romo kod joket mwandu madito mawuok e pinyno. Ruto dok ne chenro mag piny owacho mar goyo jopiny usuru kolero ni ma en okang' mar duoko Kenya kaka achiel kuom pinje madongo e kind pinje Afrika. Chris Owino nigi ler mathoth. E romo mare kod kembe mag weche mag tudruok mawuok e piny Amerika e kar romo mar Silicon Valley e boma ma San Francisco, jatend piny William Ruto osingo mar keto lwasi mayom e joket mwandu mawuok e pinje ma oko. Here Sitoyo Lopokoit is right here with us. Give you his presentation of M-Pesa, the mobile money innovation that has transformed payments, challenged traditional banking services, and innovatively solved transnational security issues. M-Pesa is also Kenya's confident announcement to the world that we are ready, able, and willing to play in the big tech. M-Pesa has over 50 million customers in 7 countries, is involved in 70% of Kenyans' transactions, powers over 5 million businesses, and catch this, 59% of Kenya's annual GDP flows through M-Pesa. 70% of Tanzania's GDP flows through. Kao loso e romono mane okelo kanyakla joket mwandu madito maok e piny Amerika, Ruto ne opako piny Kenya kaka achiel kuom pinje mag Afrika man kod lwasi maber mar timo ohala. In turn, this attracts venture capital to our economy. This is why Kenya defied a global slowing down of venture capital to record Africa's strongest growth in funds raised. According to the funding tracker, Kenya emerged second in venture capital funding, tying with Nigeria, whose population is 4 times ours, and handily beating Egypt and South Africa. Ruto bende odok ne piny owacho mare e wi seyo mag thung'o jopiny kod osuru ka owacho ni mano e yo kende mar duoko piny Kenya e ratil mar pinje madito mag dongruok e kind pinje mag Afrika. And the tax on stock-based compensation for employees of startups, as well as domestic equity requirements for ICT companies, have been removed. Again, these are a raft of commitments that I did undertake to make Kenya a destination for the kind of companies that you run. Kenya is the most stable democracy in Africa. Kenya is the gateway to the East Africa market of almost 500 million consumers. Kenya is the regional logistics hub. Kenya is the leading regional financial hub. And Kenya, with its Silicon Savannah and super smart engineers, is the region's ICT hub. Magitimore kata doko ni jopiny kod sekta mopogore opogore ma pacho kae dhi nyime kod goyo nduru kalure kod medruok makinde ka kinde e wi weche mag osuru. Oganda jo Kenya bende seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom medo nengo mar mafuta e kinde ni mapek mar ngima pod thung'o jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar somo lando chako chwalo omenda maloyo bilion 16 ne skunde ma pacho ka kochakore juma manyien. Mano mar konyo chwalo chenro mag somo e tamni marumo tarik 27 dwe mar 10.
Kuom omenda ni skunde junior secondary dhi yudo bilion 1.7, som primar manono yudo bilion 1.5, ka somb sekondar madhi gi duogo yudo bilion 12.9. Gimedo ni skunde oseornegi andika ewi kaka omenda go winjo ti kaluwore kod chike mag piny owacho. E hik omenda ma higa 2022-2023, migawo mar somo noyudo maromo bilion 89 ne skunde primar, junior secondary kod mago mag secondary. Ji ang'wen kamoting'o nyathi ma jadweche 6 owito ngimagi e masira mar apaya manotimore Nyabigena, Mugirango North e alwora ma Kisii. Masira no noriwo nyamburko 2 mating'o jowuoth ma bende notuomore ndigindi e apaya maduong' ma Kisii kochomo Migori, bang' kane achiel kuom joriembo mag nyamburko go rem chiko kendo chungo nyamburko mare. Joma notony e masira no ma kwan-gi oheyo 20 koro dhi mbele kod yudo thieth e ute thieth ma Kisii, Tabaka kod Royal Rongo. Nyamburko manokelo masira no tere tesendo bila ma Marambe ka ringre joma nowito ngimagi to ntiere kar kano ringre joma tho osiptal ma Kisii. Hizo ambulances ni za nini shwali? Kama watu tunaweza tunatoa watu hapa wameumia, wengine wamekufa, tunatoa like for 1 hour. Serikali kazi yao inafanya nini? Hata Mission Hospital iko hapa Tabaka. Mission Hospital iko hapa hivi, like what's happening? Nini mbaya sasa? Ukweli tulithibitisha kuwa shemeji yangu amelala. Ameja sister yangu. Mimi naweza omba serikali kabisa. Kwa hii barabara wanasema ni highway hawezi weka hizo mabumps. Mimi naweza omba tu kabisa kwa sababu hii si mara ya kwanza. It has been happening hapa. Hapa hii ni mara kama 7 since hii barabara iwekwe. A 7-month-old kid dying for no good reason. Why should we do that? But we need your yeah? Please. Kama inaweza fikia Wakenya wote, wafanye aje, wasaidie our highways. Joriemb apiko mag boda koro ntiere kod to e wisingo ma piny owacho mar miyo gi thuolo mayot e yudo apiko matiyo kod teko stima. Edwin Okoth notwa kod moko kuom joriemb apiko ma bende oserito singo no ka giwacho ni pek mar medruok e nengo mauta koro oserocho ohala no kendo gikwayo sirkal mondo temo chop singo no mar chwalo negi apiko go mapiyo piyo. Developing, and by September this year we will have a mechanism where you can get your boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the bodas. Medruok e nengo mauta koro medo paro ne joriemb apiko singo mane jatend piny Kenya William Ruto ogolo ne joriemb boda biro bedo kod yore mag yudo apiko matiyo kod teko stima karom dwe mar 9 higani. Joriemb apiko ywak ni nengo petrol masani okalo $200 lita ka lita ochomo kama goyo ohala no piny. Sani ok chamre. Lita achiel en $211 point something. Koro mondo mi iting me ka in gi pikipiki mar loan mondo mi ichul en mzigo. Na hii pikipiki unapata mwana bodaboda amekuwa akilipa shilingi 500, alafu anajaribu anatumia mafuta ya 300, inakuja 800. So kama saizi mwana bodaboda anatumia mafuta ya 600 ama 700, ukiongeza ile loan analipa 500, that is inakuja kitu around 1200-1300. Huyu mtu hakuna kitu anabaki na at the end of the day. Sasa sisi tunafanyia serikali kazi na tunafanyia kampuni za watu credit. Sasa tunashangaa kama hii Kenya imekuwa shakaola na serikali ndio Makenzi na kinaturamba ama tunatuelewi kunaenda aje. En pek magiwacho ni oseloko nyaka pach jok mane uso negi mauta matin tin. Kendo gin bende koro nyaka gilok pach gi ne jowuoth ewi nengo mar idho apiko. Idhi to ging'isi ni wago lita achiel dhi mbele. Koro nyaka ibed gi pesa mar lita dhi mbele. Moko mane wandeso 50, 100 gisetamre. Koro maisha teknowa kaka an jatelo ma Kibera gi kaunti ma Nairobi kar 50 sani wadwaro go marufuku, wadwa chako ting'o gi $100. Koro ka nyalo duoko nwa mafuta cha kech kiting'o 50 ibro dhi trips 2 tiyudo ni ohalo wang'i. Jok ma oseyudo apiko matiyo kod teko stima puoyo kaka gitonye ewi nengo mar mauta, to kata kamano nengo ne pod miyogi kibaji. Naweza icharge
kwa nyumba, niko na option ya kuchaji kwa nyumba na ichaji na 130 or less or 100 shillings. Inanipeleka hiyo 65-75 kilometers, inalingana na kazi nafanya na ile speed naenda. Compare na ya mafuta, saa hii lita ni karibu 200. Hiyo lita moja inaweza kupeleka kilomita 20. Wa reduce bei ya hii pikipiki. Waiweke ikuwe chini ndio ule mwananchi wa kawaida pale nje akuwe rahisi kuipata. Bei nore, kichulo loan, tiyudo ni chulo 1,500. Ta 1,500 mano kakawe nyamburko moro kata mana probox moro ta sombo godu mata uso. Kidhi chaje ot, ichaje gi siling 100. Odwaro units 4. Kech kikete godhiambo nyaka gimoro saa 7 kanyo koro nyalo bedo ni betri nocha osechajore. To king'iyo unit iyudo ni units 4 keti 4 nosedhi mag stima. Ok en nono. Joriemb apiko bende wacho ni ikruok pok oket e yo makare, kendo kata bet kod apiko no sani en ting' ma jo apiko mathoth ok nyal, kaluwore kod nok mar kuonde ma inyalo chaje. Kata kuonde michaje iyudo ka stages mang'eny kata e Kibera kae, kech awuoyo kaka e Kibera kama wuothie, ok ane ka nitiere kata charging system achiel kata charging port achiel mar betri mar tiyo gi stima. Jo bodaboda wacho ni liet mar medruok e nengo mar petrol koro nyalo dhirogi e ng'anyo mamuol mar neno ni nengo dok piny, to ka ok kamano apiko manosing'negi tarik 1 dwe mar 6 higani ochopo mapiyo. Wan kaka jo bodaboda association wamakre kamoro achiel, owuoka kaka president nowacho ni enoro jo bodaboda wadhi wakusanya kata kwa chopo town wapong town watima ng'anyo mamuol mwadhi wawach ni amera gini inyowa. En singo manokelo geno na joriemb apiko ika chop dwe mar 9 to gibiro bedo kod thuolo mar yudo apiko matiyo kod teko stima. Kata kamano dong' mana jumbe 2 kende to dwe mar 9 rumo, to ywak pod nitie ni nengone ni malo to bende ok oyudre yo mayot. Edwin Okoth, Ramogi TV. Mano kanyero Edwin Okoth kod joriemb apiko mabende chwalo ywak margi, ywak mabende jogo mabende oronwa ote kokale Facebook page marwa. Victor Okinda iwacho ni onge ringo, chalre to romre, ineno kendi winjo weche manyien kentiere Kisumu. Victor mar Siaya bende wacho ni ineno kentiere Alego Karapul. Ayan Ben Bella mar Nyanderma kwa Bwai wach meto mag mafuta ni dhi kelo mana ridruok mar ngima mapek. Iwacho ni wuoro kuma piny Kenya ochimo. Alwala Junior iwacho ni ntiere gwenge mag Nyakach Dirubi Orphanage. Ipenjo ni mae bottom up koso ene up bottom. Mano bende political consultant ero kama na hinya. Iwacho ni sani wawuotho gi tielo ka wadhi tich. Ngima ni malo to osara bende ong'ada motieki, onge gima wadong' godo. Ero kama na hinya kuom ote mari e kind mamoko mabende pod wamedo mana yudo. Wadhi e yweyo to ka waduogo wantiere koda chenro marwa mar mine wacho mabende wendo na osedonjo e studio kendo oikore mar twak. Kaka wuono twak marwa en rito demokrasia piny Kenya ni kanye. Bosetime e yonero makare mano wabiro godo bang' kinde machoki kidhi mabor. Nyakwar Ramogi, nyathi manonyuol higni 20 mosekalo, sani ni kanye? Wasebedo ka watelo e mingolo maliet makelo ni mor. Kokalo e lony mag jolendowa, mong'eyo tijgi kod sinani magin godo. Nyadhi marwa en ni pod wan nyime e mi chenro mopuch mag puonj gi twak mosegero ngimani. Mashabiki, wan waonge wasiwasi, en mana chwado tich. Ka wagoyo niero kamano, kore kalich. Ramogi at 20. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haitawahi parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard
polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from tropical brands. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Opakruth, an Sarah Brenda. Mondo miyo Brenda ni kaka sikiza tumari, di mana *860*416# to parie, Ramogi TV enie ot mar jower duto. Machiegni tielo mar ariyo mar weche manyien mag oyimore gi sani wantiere chenwa mar mine wacho. Demokrasia mar piny ing'iyo e kidienje mopogore moting'o rito ratich oganda, rito kendo luwo chike mag piny, ler e kinde yiero, chwalo mwandu kod chenro dongruok marom ne jopiny duto kanyakla kod chiwo thuolo mar jofwambo, thuolo mar chokruok e kind mamoko. Piny ngima nyoro nodhialo odiechieng' thuolo mar demokrasia ka wanono kaka piny Kenya osebedo nyaka sani. Mabende konyowa e twakni en Dorothy Otieno mar riwruok mar Femnet. Oyimore. Erokamano ahinya mar yudo thuolo kendo mar tudori kodwa. Erokamano ahinya. Ing'eni sani igoyo tarubin kaka sirikand Kenya Kwanza osetiyo. To achiel kuom yore mabende watwake kawuono en wach mar demokrasia. King'iyo kaka Kenya Kwanza osebedo e higa achielni, giserite koso gigoye piny? Erokamano Jael kuom rwaka e studio mondo wamed twak e thim ma wan go kawuono mar demokrasia ka wang'iyo ka watimo postmortem higa achiel nyaka Kenya Kwanza donje e sirikal. Ji mang'eny ng'iye gi yore mopogre jok manitie sirikal neno ka gima weche dhi maber, to be jok manitie opposition bende ywak ni maisha osedhi marach nyaka ne sirikal ni donje pap. Omiyo an adwa ng'iye kalure gi demokrasi ma omiwa ma wayiero go jatendwa monego beni tiyonwa, to waneno ka gik moko pod ok dhi maber. Omiyo wan kaka jopiny Kenya dwarre ni wawuog oko mondo wagol pachwa mang'eny kalure gi kaka piny dhi. E kin gik ma bende wacho ni piny Kenya temo ok e higa achielni, kata kamano ing'iye kanyakla piny mar Kenya wacho ni gik ma bende gitemo kabisa sama ginyayo wach demokrasia en wach mar nyuako pach jopiny sama koro idwa tim gimoro ma bende wacho ga ni public participation. To komachielo wach ni bende wacho ni en ga ena ni public participation kamano to ok time e yono iro makare. Sama bende koro ing'iyo weche kaka public participation en tekni otime koso? Adwa wacho ni mano yo achiel mar en promote demokrasia. To mana kaka iwacho, seche moko itime nikech onego beni time. Koro iyudo ka ok tim a lot of awareness e community kacha mondo ji obi mondo gol pachgi. Owacho ga seche moko ni biro mondo bed piny e kom ni kwani ni ji 200 nye ubiro. Seche moko ok kel the result mwadwaro. Result mwadwaro ni voice mag ji mantie e space no. Giwacho nang'o. Ka gin jok mamine e mbaka mantie mokete on the table no, voice mar mine wacho nang'o. Ka gin mag rowere golo pachgi nadi e space no. Koro lure ni dwarre ni gibiro kendo voice mar gibende winjre e decision ma bedo med kanyo. Moko beda ni en gima itima ni koro
okaw ji. Machielo ma bende sani bende iywago kabisa en waneno ka do kata judiciary e kinde machien sani giywak ahinya ka giwacho ni nitiere kaka okomigi thuolo mondo giti, nitiere kaka sirikal donjo kuomgi kendo koro thiro chenro magi makare. Mano bende wanyalo ng'iyo kaka yo achiel ma bende ithiro go demokrasia ma piny. Adwa wacho ni judiciary to chelre gi moe. Nango. Nikech lure gi kaka gisebedo ka gitiyo gi sirikal kaka ne gichako, nikech ma en relationship mane gichako from day one. Nikech demokrasia dwaro ni the three arms of government tiyo independently. To negi chalo jok mano kawarus. Koro aparo ni awayo dhi jogre gi lak. Koro negi bed gi keny to sani koro keny nenre ni nigi ywarruok matin. But wawacho ni hope is not lost. Ginyalo duogo kendo girit ratiro nikech tij gien mar rito katiba. Wach demokrasia nitie katiba. Ng'ato ka ng'ato nigi right gi powers mag safeguard katiba, luwo katiba kaka dwaro. Freedom mar speech kata mar oganda nitie katiba. Omiyo judiciary pod nigi tich mar ensure ni katiba cha oluwe nyaka giko. To onego bende gisiayo kuma gineno ka katiba dhi marach. Kik gibed ni gilingi dhi ndike gaset. Onego bende giduogo kendo ne jopiny bende gitudre gi jopiny mondo ging'e, mondo jopiny bende ong'e ni ang'o madhi mbele gi kaka ginyalo donjo magires jopiny. Ingeni sirikal ka sirikal ma oseneno ka donjo mokwongo kata bad sirikal mokwongo ma bende gichako ga en mano mar do kata judiciary kata waseneno sirikande ma bende osekalo chien. Ang'o miyo en ema igete ga ahinya sirikal ka sirikal geto doho? Kong'yo Kenya maber apani wan gi history ma kuma wang'eyo ni jo judiciary nigi powers mag make decisions especially ndalo yiero. Koro en institution miketo ga machiegni gi both political parties seche mowadhi e yiero. To seche ma government manyien odonjo to koro dwa kete machiegni ahinya nikech ging'eyo ni nitie ga cases moko mang'eny mabiro e yore mag yiero. To apani onego beni wan gi relationship maber gi judiciary makonyo watayo jopiny maber, ok ni safeguard interest wa kaka party kata government. Waseng'iyo chien ahinya kiwacho ni owinjo bed ni imiyo jopiny thuolo mar chokruok, thuolo mar dhi e ng'anyo ma bende waneno ka timre kata kamano nitiere gik ma bende timore e kinde mag ng'anyo ma bende kinde moko ni wacho ni wami thuolo mar ng'anyo to gima bo timore ni e kinde ming'anyo no kiki penjwa. Sama koro piny owacho mi to machalo koda mano be omi thuolo makare, mano be demokrasia. Bano walungo ni threat. Inyisi ni wang'eyo ni katiba omi powers go to ng'e ni ma e sirikal to sirikal bende bade dongo. Omiyo gimitimo ng'e ni nitie repercussion. Mano miyo ji bedo gi luoro kata mar dhi oko, kata mar wuoyo, kata mar pingo sirikal. To mano konego beni timre nikech sirikal ma o respect katiba bro miyo ji kata protection ka gidhi e ng'anyo mondo giwuo, nikech wuoyo no freedom of expression nitie katiba, mondo giwuo gi wach gima chandogi. To be ang'e maber ni seche ma ji wuoyo ng'eny jogo niga gi solution, not just addressing problem magin go, to ginyalo kelo nyaka solution to that problem. Omiyo onego beni wamiyo ka ji nigi contrary opinion, onego migi nafas mar wuoyo mondo gin be wane kaka ginyalo kelo solution. Kenya wani wate wa play a part mondo wadhi kode mbele, mondo wadonge. Mana kaka sani iywa kabisa jopiny ywak ewi nengo ngima ma oidho ma nengo ngima kendi en wach mar omenda. Masami wacho ni sama koro weche mag omenda ok ni kare kabisa kata nengo mar ngima ni kare mendi bende ketho demokrasia. Jomoko bo penjo ni to oketho e yo mane, ere kaka okelo chochni? Seche ma ngima tek onge ng'ama dwa winjo wach siasa. Sani kidhi kata ne jok manogo kura sani ok gidwa winjo wach siasa nikech sani gima lich negi ahinya en chiemo magikete mesa. To ka onge chiemo no koro maisha bedo matek. Siasa mit seche mineno berne, seche mineno matunda mare, olemo manigone go siasa. To seche ma koro ichalo ng'ama no oluto mbulu mondo mi shida bedo malich ni. Omiyo sani yudo ka ji mang'eny winjo malit ahinya ni ne gipango line chakre gokinyi gichiewo gokinyi ahinya gidhi gipango line gigo ombulu.
To ma apply to both. Okata jo opposition kende. Jite, hapa ni olit ne jo kumane ulocho ahinya moloyo kata jo moko mane okoloyo kura. Nikech no kao time ne kong'eyo maber ni adhi luto ombulu mondo maisha ne olokre. Mabende koro bedo matek nikech mana kaka bende kang'iyo ote mabende medo donjo ena ywak ma japinyo ywak kone gi koche wi ngima moidho ewi koro sirikal mabende giwacho ni ok dhi kodgi maber kabisa. Wacho menda ngima moidho nitiere gima chielo mabende koro okelo weche mag njore, weche mag kuo. Nikech e kinde machielo waneno ka ji nolalo tijegi, sani bende kata ka osara no ti imed ng'ade. Koro yudo ka nitiere japiny moro mabende dhi manyo yo machielo ma oyudego gimoro matin to ok ji te mabende bomanye maber, mabende nyayo weche mag njore. En wach matek nikech kata e kambi majitiye sani mondo ikwa kata ni mondo medi osara ini wuon ikia kata kaka ichake nikech ji mang'eny pod nowito tijegi poko yudo tich. Omiyo in seche ma in gi matin ma pod makino ineno ni ivumilia tu to ivumilia kiinyri. Omiyo jomoko sechako weche maganjao corruption kata e tije kucho gitimo tije mag side manyiso ni gimi tijgi 100%. To jomoko be osechako donje tije makoro timo go shortcut mondo giyud riziki moro manyalo miyo gidhi mbele gi maisha. Omiyo kaka aneno kaka piny dhi gini inyo wawate to chopo kuma koro waonge kata gi demokrasi mar wuoyo nikech ibro nyisi ni in berberie in gi matin mikelo. Iwinjo ka bende jomoko ibolo ne gi wach ni cham nyanji to ng'ato be bro nyisi ni mae manitie kok idwa tiwe. To koro chuni ibro time atima kata ibro manyo yore moko maganjao mondi tim ma kila ng'ato ok nyal timo. To ne kaka nyithindo ma rowere masani inego yore matindo tindo. Sani kuose duogo mang'eny e Nairobi. Nyocha ne wan gi kwe Nairobi nyalo wuotho kata gi simu. Sani simu ok iwuoth go. I mean, okidusri kidhi e town. Sani kata kirwakri maber to earring ni kende osemai nikech yawuoyi onge gi tich. To yawuoyi make 75% mar population mar Kenya ka. Ka koro this high population monego beni gin actively engaged production mar Kenya ema onge tich. Mano nyiso kaka wan kama rach in terms of even security okwadhi maber. Mano bende nikech sama koro idhialo odiochieng' demokrasia ing'iyo duond nyithindo kanyakla kod rowere e wach ma demokrasia to magi e jogo mabende ywak Kenya kendie moloyo. Ere kaka inyakonygi, ere kaka inyal ywagi kendo mondo gibed kama ber e nyayo kata demokrasia makiny kadhi nyime. Adwa poyo Constitution 2010 kano biro to nomiyo wajiwo wan kaka mine gi ojende ni wanyalo participate meaningfully, or just participating, meaningful participation e weche leadership kata weche mag tayo piny. To wawacho ni ojende sani osejwang'. Sirikal osejwang' ojende kata weche mag tich sirikal ojwang' ojende. Nyocha kang'iyo kaka nimiyo ne ker loso cabinet ne nitie ojende matin sana. Mine bende no promise wa ni obro miyowa 50-50. Poko chopo. Kata 1/3 noko chopo. To omiyo miyo walit nikech ka onego beni wate ing'iyo wa gi lens ni wate wan jo Kenya onego beni miyo wa olemo maromre. To seche ma wawuoye wach mine ang'eyo ni ker tim oseketo mikakati mag otiyo gi ministry mar gender mar ng'iyo wach 2/3 gender rule. To 2/3 gender rule ni wang'iye gi one angle nikech pok aneno kuma wawuoye weche mag vijende magin mine. Poko neno kuma iwuoye weche mag jok manigi ng'ol mabe ng'eny gi gin mine. Omiyo ka wang'iyo wach 2/3 gender rule ni ok wang'iye democratically, ok wang'iye gi wang' mang'iyo kila ng'ato. Ang'eyo wach youth representation kate parliament wa pod gitin to katiba omiyo gi special place. Aneno kaka ne bende nitie yorok nikech ko migi 5% to gipogre nyaka gi jomong'olo. Koro miyo gi nafas matin. Onywandgi kamoro achiel. Omiyo onego beni wang'iyo wach representation ni. An kade ber na to wacho ni kata youth ma make the highest population need a share. Kwa wuoyo about male female to nego beni wawacho share mar youth to gi share mar
PWDs jok mong'ol mopogore opogore kik nywandgi kamoro achiel. Omiyo en gima nyaka wang'i matut. To koro ka wang'iyo theme ma this year mar democracy mawacho ni onego beni yawuoyi gi nyithindo imiyo nafas mar kelo pachgi e weche mag dongruok, especially mag public affairs. Apa ni mano gima ber nikech sani wan gi jotendwa mang'eny wang'eyo maber gin jok ma ikegi ni malo. Koro wapenjre ni ka giwuok kacha ng'ama dhi donje nafas ni. Omiyo intergenerational to be giikore makare mar donjo. Ikruok makare mar dongo en nikech opportunities pok omigi. Nitie onego beni awuoyi mi opportunity magi nyalo dongruok go. To bende there is need for mentorship. Majok ma sani nitie a leadership position mako luet jok matindo mabiro mondo gitayogi mondo gibed ready kan ndalogi ochopo mag tayo pinyni. To be wawacho ang'eyo ni seche mang'eny wawacho ni ati yawuoyi gin leaders makiny. An kuom pacha gin leaders masani. Onego be ni sani gisechako tich. To amora ahinya nikech kata skunde tinde kata ka gitimo election giluongo kata IBC to gitimo campaign maber to tayogi. Omiyo that awareness onego beni medo mondo kata nyithindo ng'e maber ni decision making gin bende gina crucial stakeholder. Ginyalo timo. Erokamano ahinya Dorothy Otieno ma bende wabedo godo odhiambo masani ka bende wang'iyo wach mar demokrasia mano ma pacho kendie. Okang' osego e yono makare to kata kosegoe kapok ogo to ang'o ma bende odong'. Erokamano maduong' mano e chenro mar Mine Wacho. Kawadhi nyime eni midhiero koro okwako anyuola moro e gwenge manyahera kar chung' od bura ma Kisumu West e kaunti ma Kisumu bang' jago moro jwayo lopgi kendo dino nyaka dho rangach madonje dala. Gichom kanye e wi manyo ratichgi tok temo kuonde te manyalore. James Okoth nigi ler mar wachni. Chakre timni kata lewni ema pok aloko. Sani koro alawo nindo akwa nindo ka osiepe. Chiega gi nyithinda odhi dak kamen chal ka gima riembo dhako mago ketho nyinga. Bas koro kachaka duogo e timbe luo ranga ng'ato ok nyal din kata ka nitie wach moro malich. Ranga ng'ato ok nyal din kaka koro antie kamae chiko koyiena mondo arony kadhi e oda. Mano e midhiero makoro chomo Andrew Ahono, jaigni 47 kendo jadak e gode mabaro hinga e gwenge manyahera bang' jal moro maliekore ni en bishop e kanisa moro e pacho ka jwayo kendo chielo dalane ma ochweyo dino nyaka dho rangach ma en ataro mar chike luo kitgi gi timbegi. Ahono lero kaka ywaruok mar kiewo e kindgi omiyo kinde moko ne gikelo jolony koa e migawo mar lowo mopogo kiewo e kindgi. Nosetimo nyaka survey gi ng'ama koro chiedo nani. Mane waseyudo kiewo machakre higa mar 2020 November ne watimo kode joint survey mano kelo survey mara kelo mar magiwuotho kamoro achiel mana ng'eni weche oserumo. Chiedo nochakore diriyo. Chiedo nochakore moro mamalo kacha. Bas koro chiedo ni ochakore tarik 22. En koro chiela magiriwo chiendni e nyim od jotich modhi kama mochako idho moluoro dala. Ka chopo Friday mar wigno to koro ogo sing'enge makoro kanyal donjo okanyal wuok. Ne gigo sing'enge ka wuok kae gi nyithinda gi jaoda. Koro chakre chieng'no ma September 1 Friday pok adonje dalana, nyithinda pok odonje dalagi, walawo nindo. Owacho ni lowono ne en mar wuon mare kendo noseloko oboke duto kalure gi chik mamiye ratiro kaka wuon lowono. Osedak kanyo kochakre higa 2020 kogero ode mane otieko gero Januar higa 2023. Kata kamano, bang' chiedo makamano, osebedo kolawo nindo oko kawinyo. An gi oboke mag lo, ma lo ma wuora emomiya, ma an gi green card, an gi copy mar title deed, an gi map, an gi kaka kaunti bende ng'ere.
Oywak ni mae biro kalore gi mibadhi mogoyo thach e migawo mar lowo kod achudhe mag lope, mathothne uso muya ni jonyiepo e kinde moywak ni migawo mar lowo kata ochich kodgi kamano mondo odonjre gi wachno e yo mapiyo. To e luka, nitiere achudhe machakore achaka ofis kaland ka wuok oko. Nitie joma uso na jowetegi yamo. Nikech an koro kipenja to kadwa donja ahinya nikech koro mano koro pacha. Chalna ka gima jaduong' mochielo ka ni uso ne lo nikech ka ne ji onge, nyalo bet ni ng'ato nosiemone ni lo rumo kucho. An aywak gi joland. Koro an achich kodgi. Gin monego gikonya to asechich. Kao pach jago mane ochielo lowono, manyinge oseyangre kaka Rasto Kwaka, nogore e Luanda bang' nyisowa ni wadhi adhiya nyime gi lendo. James Okoth, Ramogi TV. Skunde mayudore e gwenge ma pi oula osebedo ka pong'o kendo daro ji sub-county ma Nyatike nitiere kod luoro ni dekoth mar El Nino oro chenro gi mag somo. Gimedo ni kata bed ni oselande ni kodh El Nino biro, onge ikruok moro amora moseketi kod piny owacho mamalo kata mar county no. Jojuma nigi mathoth. Koth mar El Nino bende piny owacho oselando ni biro machiegni osekelo kibaji ne jodak e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sub-county ma Nyatike ma higa ka higa pi oula osebiro ka dare ji. Oganda gi nitie kod luoro sa asaya ma koro polo dudo. Luoro ni bende omako jopuonj kaachiel kod jopuonjre e gwengego nikech chenrogo mag somo dekrochre kendo. Pek biro gi challenges. Achiel kuomgi, nyithindo ok bibiro e skul e yo makare, jopuonj ok bibiro e skul e yo makare. Jopuonj gi moko a oko, nyithindwa gi be moko e lower regions kama floods ng'enye, koro ang'eyo ni ok gidhi biro kaka idwarogi. Ok nyal chopo e skul e wang' sa, kendo kata mana dok mondo gimany chiemo bedo matek, keche mieregi nyaka koro gibi mana e skul ka gitiyo kod yie. To yie ok ni e dala ka dala, kendo moko nyalo dhi magi kama koro ok chopo e skul nikech meals mar wuoth notamogi. E kinde limbe mar skund primary mar Kabuto kaachiel kod mano mar Nyora ne wayango ni onge ikruok moro amora malong'o bende nyaka sani piny owacho oseketo ne skundegi kaachiel kod dak makono ero. Wanyalo yoro pi kwa e main highway kwawuotho e pi kata seche 3. Samoro in gi gambut, samoro bende gambut koro ok nyal yore. Wal samoro ng'wano nyaka law ka in mane pi manyalo gik nyaka height manungo ni kata kakadho dhi kori malo. Moko kuom jopuonj koro temo kaso puonjo mondo koth mar El Nino oyudi ka jopuonj osesomo gigo duto ma onego gisom e tam ni mar 3 ka koth mar El Nino pok ochopo. Piny kaka staff kendo waseng'ado riekni mag timo remedials. Nyithindo mondo kendo wawuok godhiambo ka wa compensate for the lost periods during floods. Omiyo wan kaka jopuonj ne wasetimo ikruok machalo kama, wakasore gi puonjo mondo watiek syllabus e wang' sa. Japuonj maduong' mar skund primary mar Nyora Kennedy Kanik wach ni bende gisekawo patik mar miyo jopuonjre puonj e yorego mag geng'ruok e kinde koth mar El Nino. Watemo watieg nyithindo ahinya ne weche mag bedo margi makare e ndalo ma pong' mar pi nitiere, kaka wuotho kama ong'eyo ma ok wuotho awuotha nikech samoro nitie bugni matut ma nyathi nyalo nyumore. Bedo ni piny owacho kosebiro kod yo mar tieko pi oula ma osebiro karocho chenrogo mag somo kendo daro ji e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto, jopuonj wacho ni ber ka ibiro kod chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjre kaachiel kod kata loso kuonde jot e skundego ma jopuonje koro nyalo bete e kinde ma pi opong'. It is here to live with us. Koro gima nyalo timne en sustainable feeding program and makeshift structures nyalo kaka bedo kaka boarding facilities for boys and girls. Nikech sechego koro pi oseimo piny gima ginyal cham onge, mier moko biro yweyo nyaka gik made nyithindo chamogo be samoro pi okamo dhigo. Japuonj maduong' mar skund primary mar Kabuto Gerald Amolo Kajwang' wach ni pi mapong' higa ka higa osemiyo kwan mathoth mag jopuonjre koro ringo weyo sikul. Nyithindo mwatero ne nyalo bedo onego bed ni bedo mang'eny maloyo kaka ochalo ni. To nikech floods wasebedo kwatero namba be ok rach ahinya nikech last year ne wan gi 37. Out of 37 notero 25 e high schools. Mano dong' nodhi e TVETs. Pong' mar pini omiyo thoth jopuonje mamine oluoro puonjo e skunde mantiere e kuonde ma pi pong'egi. Sikund primary mar Kabuto
mantie kod jopuonj 7 kende osebedo ka onge kod japuonj mamiyo kuom higni buora. E higa ka higa malo familia 1,000 piyo osebedo kadaro e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sab-kono Manyatike. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nairobi en boma maduong' ma pacho ka jomodak City Kabwana ng'iye gi wenge mopogore kaka kar tich matek kendo nyalo goli oko korwaki maber. Boma ni kata kamano nigi kido ariyo maneno kaluwore kod koma ichomo kata itiye. Emmanuel Ochieng' nowuotho e chuny bomano kendo miyi kite ariyo mopogore. Boma ma Nairobi en boma maduong' e pacho ka kama chenro mathoth itayoe. Oganda mathoth donjo e apise mopogore opogore ne chenro mo. Weche mag keto ler Nairobi en mano mojiw e chuny boma. Wang'apeyni gin mago maler kendo moriti. Kuonde wuoth motisi ni walking paths gin mago moywe kendo chilo onge. Ka iwuok Kenyatta Avenue, Kimathi Street, Moi Avenue, Mwindi Mbingu Street gin mago morit maler kendo pichni. Kata kamano, ma en mana picha mar chuny boma, ondamo machuok kende kuwuok e chuny boma, wang'apaya gin mago ma ojwang', chilo kod taka iwito kamora mora, kendo taka obiwore gi ngapaya kod kuonde chokogi. Aora ma Nairobi bende ochido, taka owetie kendo pi olokore marateng' kaluwore kod chilo mantiere kamoting'o jwelni, chupni, lewni kaachiel kod taka mamoko. E seche mamoko kuom jopiny onge luoro mar tiyo gi pigego ka giluokogo lewnigi. Jopiny e boma Nairobi ywago reyo kaluwore kod jwang' ma piny owacho e kaunti osejwang'ogo kuonde moluoro boma e kinde ma gimiyo pek ler mar chuny boma. Otimo ler tao maduong' e City kocha, to koro owacho ni otiyoga maler. To gimwalo koni Mdhurwa, Railways koni to lil, to wacho ga ni tich otiyo sama chon to rumo maber. Wan koni onge gimwaneno maber motimo maber koni. Kech koni taka pod ntiere, koni pod olil. Kiwuotho kuonde machalo kaka Kariako, Kirinyaga Road, Kamkunji, kama businesses mang'eny timore kirie nyaka Gikomba, gin chien e yor ler kendo yorego odinore makare. King'iyo, drainage sani odinore. Pi ok nyal kalo, iyudo ka yugi o block drainage ma iyudo ka koth moro kochwe matin to yo osedinore. Koro iyudo ka wuoth bedo matek ne ja Kenya ma kawaida ma wuok mondo mi omany. To iyudo ka wan jok mang'eny, wan jo Kenya wajo jua kali. Koro iyudo ka jua kali ok nyal dhi mbele nikech dinruok mar wang'a yore. Bende gin gi luoro mar gamo moko kuom tuoche mikelo kod remrit alwora makare. Konyalo kelo joma nyalo losonwa market market mondo giyweg bet maler. At least kata chiemo ma uso kata customer ka biro nyiewo chiemo butwa to iyudo ka chiemo no ler to be onge lwang'ni mafuye kata chilo ma bet kind chiemo bath chiemo. Ka lerno ginyalo maintain to mondo chuny pap chuny town wa obet maler gi market mwatiye be obet maler mondo wa reduce tuoche mathiso gik machalo gi homa, tuoche mathiso be koro kata kwanyo yudo lerno gi pi pamoja nyalo reduce tuoche gi chances ma koro wabiro chiro nyalo increase be customers nyalo biro mang'eny maya kuonde mabor. Jopiny bende ywak ni kata obedo ni ing'ado gi osuru e kinde ma gichwalo chenro magi, pok gineno pogruok e seche ma kembe momiyo rak mar choko osuru to imedo chul dwe ka dwe. Gima chando en osuru. Osuru ka okome yo moro ma ok owinjore. Nikech osuru ni kanjo biro to kanjo ng'at mobiro kawo mana mare. Kendo kiwacho ni asegolo osuru, wacho ni mana mar ng'at cha mano ok mara, an miya mara an bende. Tinwang'o no koro wakwayo niya, ni ka jatendwa osekaja nyalo yie to chung kodwa kaka wan mine machandore Nairobi kae e siro ka. Ochung kodwa okelnwa jok ma miyowa receipt. Awa kwayo no kendo receipt. Kwa seng'ado receipt to bende ber kendo biro konyowa. Kata ken 100 kata ken 50 odiechieng' to wayie. Magi timore mana dweche 4 tok piny owacho e kaunti ma Nairobi ne oyango chako keto ler e bomano
nyaka tije bende ilando ka jopiny chopo mondo gitem hapgi. I want to thank you because we've been able now and towards the end of this week tunaandika vijana 3,500 ambao watakuja kusaidia kufagia Nairobi na kusafisha. Wale wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi tukiwa watoto ndio bado wanafanya leo, because we must keep our city clean. Chieng' wuok tich jumani, ikinde yango ikruok ne koth mar El Nino, Gavana Sakaja bende ne osingo keto ler kendo kunyo oko olalo mosedinore mar keto ler kendo ni pita ka oko momore e kuonde dak kendo dino wang'a pini. Na huko mtaani nyinyi ni ambassadors wa Nairobi County. Let us take collective responsibility nikimalizia. My executives, directors, staff wa Nairobi County, ukiona kitu mbaya, ukiona uchafu, don't say this is not my responsibility, ni ya watu wa environment. Maduong' modong' en rito neno ka piny owacho kaunti ma Nairobi biro chopo kare singo mar keto ler e boma Nairobi e kuonde duto kaka osetim e chuny boma. Ramogi bang' limo boma ma Nairobi, chunye to kod oko mare onenore lela ni weche mag rito alwora en mano ma pod ok ochop kare kod piny owacho kaunti ma Nairobi. Chuny boma en mano maler, ondamo machuok oko mar chuny boma en mano ma ochido kendo jodak kod johala pod ywak mondo mi piny kaunti ma Nairobi oride kendo ochor lwetgi keto negi ler e yo makare. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre sa 2 okinyi. Kik bai. Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel, gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Ramogi FM koma kod Malaika Musical kelonu Ramogi 20 e Malaika Festivals Jazz Study gi Prince Inda live. Chienge sote tarik 16 dwe mar 9 higanendi kochakore okinyi nyaka che State Function Pek Mamboleo Stadium Kisumu City. Jobanjo jongolo mamoko kaka Winnie Nyakajulu, Abongo Jakabwana, Aroji Chogo, Keto Stage Down. Jolendo mag Ramogi FM biro keti vikoki gi mor kaka Sasudo Pata Chimbika. Angaro VIP donjo 1000 VIP 500 regular MCs manobel kanyo Mama Jackie bako blato. Enigni prario Ramogi FM osebedo kakuza talanta kumano Mapek nyasi biro live Ramogi FM kachiel kod Ramogi TV.
Wantiere pau tuke kuma tim adhula mar Kisumu All Stars otimo rako kagi kore mar biro rakore kod tim mar Silibwet FC odiechieng' makiny e tuke mag NSL. Tugono ibiro bagi e lap ma Moi Stadium.